Ni ere kaka inyalo ng'i ni ka ji odhi e maandamano. Nikech maandamano to ok bi rumo Kenya ka. To mae gima kata jo Azimio, supporters adi mag Azimio manotho kane odhi e maandamano, mane en ratiro margi. To ok dibedna maber ni koro kawuono nyawinjo ka jo Azimio moko ni shangilia ni jo Kenya inego, ni wan be nosenegwa koro oneg moko gi. Ah ah. Gima rach rach seche duto. Norach ndalo cha, orach ndaloni. Wabed ni wan gi piny ma ka ng'ato en gi mbi mar piny ma gima okedone no jopiny winjo. To otiyo gi katiba mar luongo maandamano. Otim maandamano ne no e yo madwarore. E yo mamuol. Ma kata kapo ni owuok ni gima gikwayo en ni rais wan tich osetami, go e Iwuogi. tao iwuogi. Mano ratiro margi. Okay. Okang'o maandamano gi jatend piny Kenya wacho ni ochalo joma temo loko tende gi thuon miluongo ni coup attempt. In be mano e kuma ineno kochomo nikech isewacho ka ni sani koro en maandamano to